ni wa Kenya. Tim mar volleyball mar kidieny mar nyiri manie bwoigni 20 owuok e pachoka kawuono ka gidhi Yaounde e piny Cameroon ne piem mag pinje Afrika mag 2025. Piem mag jotugo maigi ok ohingo 20 go ibiro bagi tarik 3 nyaka 12 dwe mar 8. Bende ema ibiro ti godo kaka tuke mag ng'ado tiko ne piem mag piny mangima ma higa manyien. I'm very confident. I have listened to the players where they are playing, and I have no doubt that this team is going to do a lot of pride for our country. When you are given the national flag, it means the 55 million Kenyans are represented. So when you are playing, you are not just playing for yourself, you are playing for Kenya. Erokamano nyakwa Ramogi kuom thuolo mari duto. Mago ne gin weche manyien mag migago. Wageno ni tim maro mar Harambee Stars biro timo maber e tuke mag CHAN ka kiny gigo tugo margi mokwongo gi DR Congo. Ka ok kamano to wabiro kelo ni mathoth e paw tuke koromo saa 8. Med bedo kodwa. Nyinga Milton Ochieng'. Awuor riti masani.